Migao mar somo chano mar gero ute mag tiegruok manyien mag TVET e kuonde chung'o buche 52 e bwo higni 3 mabiro. Kaka yo mar chopo lekni, bad migao mochung' ne ute tiegruok kwayo jood bura mondo mi okonygi e yudo lope minyalo gedie. Ma timore bang' piny owacho lando chenro mar ndiko e tich jopuonj 1,300 mag TVET kaka okang' mar tieko nok mar jopuonj e kuonde tiegruok ma kamago. Kaluwore gi jagoro mongirore bad migao mar somo mochung' ne ute tiegruok Dr. Dhara, piny owacho osechiwore mar ting'o malo weche mag somo e ute tiegruok mag TVET. Chenro ma kamano idhi tim kokalo e winjruok e kind migao ma pacho ka mar somo kod migao mar ute mag tiegruok mag piny Canada kuom thuolo mar higni 5. Enhancing TVET in Kenya. We have 52 constituencies where we have not as yet established a TVET, upgraded TVET institutions. Government is coming up with IT labs, skills labs in every constituency. Again, these IT labs are going to be labs where youths are going to be accessing international jobs from those labs. This program is really targeting youth employability within the country, and this is through skills development in TVET. These would be competency-based education and training programs, and we are working with all these agencies and the government to mount these programs at our TVET institutions.